Machiegni kendo nyaka Ramogi, jodongo otelo e nyasi mar chiwo luor mogik ne mosenindo Ker Willis Opiyo Otondi, kama ne jotelo kaachiel kod jopiny odhialo Ker Otondi ka ginyiso kido mar Luo kod timbegi motelo ne ik mare odiochieng' ma kiny e dalane Nyaera e kaunti ma Kisumu. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. E dala mosenindo Ker Otondi ei Nyaera Kisumu, nyasi notedore kod tuke manyiso kit Luo gi timbewa. Onjuru! Onjuru! Jomiel e kit Luo mawuok Kochia e kaunti ma Homa Bay ne ojuso miend winy ka giteng'o kondo kaka yor dhialo kendo nyiso luor ne mosenindo Ker Otondi. Jodongo notugo tuk sira gi tonge, kuot kod okumba ka gigoyo sigweya manyiso ni giwito jal malich ahinya e diergi. Dhok marudhi bende ne olagi koa e ranga jotondi nyaka ei ot, kido manyiso ni oganda Luo owito rwath mar andiga. Welo kod jodongo mopogore opogore ne oyuoro kowuok e counties moting'o Siaya, Migori, Homa Bay nyaka Mombasa. Oganda mawuok Nam Chumbi Mombasa kotelnegi kod jakom riwruog jodong Luo ma Mombasa Obare Kings olero ni ne giruyo piny e yo ka gibiro kaluo kama kato gichop mar chiwo luor margi mogik ne Ker Otondi. Nyo wan ji 300. Ne waloso gi gavana marwa mwahero kabisa miluongo ni Abdul Samad Sharif Nasir. Ne wakwaye ni kaka ker marwa mar joluo miluongo ni Willis Opiyo Otondi Nyasaye okawo to wagombo mondo wadhi waike. Koro noyie gi kwayowano momiyowa buses 6. Wan ker nyocha ne waherego kabisa. Kane obiro Mombasa olimowa kendo onindo kata ndalo 2. Omiyo amor. Jo-Kisumu bende ayudo ka jodalagi orita maber kendo girwakowa gi sironyo. Wan nyithi gweng'ni tich ema noterowa Mombasa. Omiyo kwabiro ka to wabiro e miechwa kendo wabiro timo nya, wabiro tim, watimo nyasi kaka joluo ka waduogo e miechwa. Kochia Dancers ne okawo ting' mar rwako jotelo mane yuoro kawo tondi kod miend winy are e rangach nyaka e dala ka gijuso kanyakla mar dhialo mosenindo e yo makende. Kane otelnegi kod ogai mar Azimio Raila Odinga, gi duol achiel jotelogo nokwayo dimbruok kod achiel mar oganda odiochieng' ma kiny mondo okow Ker Otondi gi kwe kod sironyo. Welo biro ma kamoro piny tung' piny gi tung' piny. Ka koro nitie weche moko itimo mag joluo kaka luo kitgi gi timbegi. Ni kowo ng'ama duong' mancha ker moserito oganda mar luo higni mang'eny. Omiyo gima ang'eyo ni uwegi un jonyori. Jothurwa ang'e ni joma wangwana. Omiyo adwa ni kiny unyis ungwana ma maru. Wakwayo mana kwe. Ker nyocha en ng'ama ohero kwe kendo nohero riwruok mar oganda. Koro wakwayo mana ni gige mondo odhi gi kwe kendo odhi maber. To moloyo duto, wakwayo oganda, na adier adier kane wahero ker, to oganda joluo nyaka wadong' ka wariwore. Mano e gima wang'iyo ni sani joluo lose kergi to wang'iyo mbele ni ngima biro bedo maber kendo elders mantie ka biro ng'iyo ka gitayo joluo kwadhi mbele. Odiochieng' ma kiny nyasi mar ik Ker Otondi ibi chak kod tero buru mana kaka ileronwa kod jagoro maduong' mar riwruog jodong Luo Adera Osawa. E kitwa kod Luo, kitwa gi timbewa, ka ng'ama ng'ongo kama otho kata ng'ama osego pacho to itero buru. Chieng' moter buru no ero eka dhi eka ka iduogo tiike. Tero buru en ang'o? To ere kaka itime? Nyaka dwar thuon gweno, thuon malong'o kaka mar pacho. Ema idhiyo idhi go kuro, idhi gi mach gi yien. Kae chano to gweno no inego kuro. Kosenege tithole, to joma notero buru gi chame gi kuro morum gi kuro. Koro ka giduogo, to giduogo ka koro gigo bul, gigweyo, ginyono, kae nyaka gichop kama onego iki opiyo. Nyasi mogik ne mosenindo Ker Otondi ibiro tim odiochieng' ma kiny. Jotelo, welo kod jodongo mowuok tung' piny Kenya nyaka ma Uganda ogen mar biro chopo kaluwore ni Ker Otondi ne ong'ere kod riwo wi oganda duto. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyahera.